watimo mos kendo wakwayo ng'uono kuom gima notimre ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Gima notimore en mantie propaganda mosedhi mang'eny, to chiro kowang' Saturday nitie outsiders manobiro e chiro, vijende manobiro e chiro. Nitie jomobiro konyowa simo mach, to nitie jok mobiro ni kagineno kamoro mantie loophole to ginyatimo anything. Jok manogoyo gavana gi kidi kariembo gavana ok gin traders matoi, gin outsiders manobiro e chiro, mamoko ne wacho nobiro konyowa. Onge single trader manokawo kidi gi lwete kama kabayo go gavana to gavana okelo kony. Nobaye gi kite toi true, but gin outsiders, not traders matoi. Mano nitie evidence. Kata jok mane bayo kite nikech gin jok manoa oko to biro e chiro. Koro iwacho ni ok gin jo ohala matoi. Kata king'iyo clip no maber, adier makende ka onge trader matoi gi kaka chunywa ne lit manokawo kidi kama kadiro kuom gavana. Kendo kata joma nochako go koko ne gavana kochako wuoyo ne gin outsiders. But in fact, chairman matoi Mr. Joshua Ogol notamre bokwedo wachno kabisa, bong'iso ni miuru gavana time mondo wuon kech okelonwa kony to wadwaro kony. Omiyo onge any trader matoi plus an mawuoyo kodi kani mano kwanyo kidi bodiro kuom